Angini gina chiedh nade to kata mana kaka iwacho ga ni singo en gowi to singo chakre higa mar 2017 en singo ma bende yuago nyaka kawuono. Kawuono ma koro wantiere higa mar 2024 manyiso ni higni 7 nyaka sani singo ma kamano pok ochopie. Ka singo ma kamano pok ochopie higa mar 2017 noneno ng'anyo mar tipo ma bende notimore e piny Kenya. Nyakorom jong ne ng'anyo mar ndalo 100. Kawuono pod walosi ogirimiti manego bed ni ne itime higa ma kamano e higa mar 2024. Odiochieng' ma kawuono nanyisi ni en odiochieng' mar 21 ka ng'anyo pod dhi nyime. Hakin Dr. Annette neno ka ng'anyo ma kama nyalo dhi nyime kaka mano mar higa mar 2017 nikech kineno kata na rombe mopogore opogore ma bende riwruoge mag lakteche osebedo godo, ineno ka onge winjruok moro amora. Odiochieng' ma kawuono acho ni riwruok mar lakteche mag jolab bende chako ng'anyo mar odiochieng' ma kawuono. Mana kaluwore gi ogirimiti wach CB agreement ni ma bende piny owacho ok chopie dwaro. Adwa wacho ni wanyalo dhi kata more than 100 days nikech sani kaka gik moko dhi nyime sirkal ok wane goodwill sani nikech ka gisewacho ni ok implement CBA part ma medical interns to gidwa chulo backlog salary from basic salary from 2017 mano irongo ni mchezo wa paka na panya kwa Kiswahili. O sani wanyalo we are ready. I think as a medical intern, as one of them, I'm ready to just stay until they give us what actually belongs to us and what we deserve as medical interns and as doctors and even nurses, clinical officers and medical laboratory officers. Jotendwa no achon, it's the government that is on strike. One, wakonyo government bed on strike nkech neonego implement Guinea many years ago. So until now, since January, we have been asking for posting. And we were told February, March, April now. Manochal ntie gimoro magitiyo ma okwangeo main Guinea ma SRC e magibiro buogo wagodo. Nkech Union was not involved with that basic salary, SRC basic salary stipend. No one knew about it. It is a letter that we just saw and it was all over in the news. So I want to say there is no goodwill from the government as at now. And I think everyone deserves fair wages. Jimokote dua mondo ochuli kakitiyo to wanka lakteche, kod nurses, kod medical officers, medical laboratory officers, kata clinical officers. Wangeo serikali ni, they are not actually putting weight on this matter because katasani wadua mondo jatend piny mondo wo in Guinea. He has been quiet and we are wondering if the Kenya Kwanza government negi wachon nyaka gidwa support the youth. One youth wase this school wase somo wase bedo disciplined wase our parents have already given resources. Adwa nyison educating a medical doctor is very expensive. Sani ichulo around 600,000 per year. Sani ka wachon sani. Kumthulu mara higni auchiel mano in higni achiel. To ki multiply by 6. Mano chopo about 4.8 million. And that means it's expensive. And if our parents, our communities, our churches have fundraised for us, have supported us to be there, right now they are the ones bearing the weight of staying with us at home. And I don't watch one car medical interns. We are frustrated. We are very frustrated. We are you at home. Jilungo laktar konyakae timan. To yonge gimoro. You know, you are at home. You're just looking at your parents. You're doing nothing. The only thing you can do is maybe be innovative enough to it idwar gimoro mondi team. To ado wachonini. This ntie allowance moroma Dr. Kumu no wacho
nitie non-practice allowance. Adwachon kawa the internship KMPDC nyaka miwa internship license. Koro kawa tiyo as interns, we have a license. To kawa sieteko as interns, what we get is registration as a medical doctor in Kenya. So this thing of telling us that we are medical students, call a medical student intern, ka Annette, angeo manoen ngat mapoko chako being a medical student. A medical officer intern and ngat ma dua bedo laktar, medical officer. You are in the process of being a medical officer. You are after graduating. No asete ko higni aboro nkech ntie strike ma 2017. Moketo wa school 2017 we also affected by strike. We stayed in school. COVID came, and because of the nature of somoma laktar okinyal timo gik moko online. Nyaki dogi school. Idhi siptal tinen patients ma adwa we are watching as a medical student kichopo 4th year, 5th year and 6th year. You actually ntie gimoro miluongo ni logbook even as a medical student. Mi ntie gik moko mi observe, ntie gik mi nena, ntie gik moko mi konyo laktar, ntie gik moko mo nyaki perform. Koro wan kae, I would say we are qualified medical. We actually qualified. One lakteche. Yeah. Nyakwa team and this go through that period of employment as stated in the in the act. That period of employment we are just doing under supervision for 1 year. And under supervision, iti mogigo ikonyo siptal nyaka ginwang pesa kitimo surgeries, they get money. Kanyilero makara chid nade mopogro mabende